Nyarochieng'. Yes. Iwacho ga ni janabi yalo. Aoyalo. Nyarochieng' janabi yalo. Kendo onge injili madonjo mamit. Hallelujah. Moloyo injili migo gi thum. Amina. Erokamano Jehova. Ah. Ah. Nyakwara Ramogi Ajwang' ne wasingo. To donge wakelo. Iwacho titimo. Inda. Yes. Ma kamera ni. Kuong inyis ne ji ni in ng'a. Ji ong'e ma Prince Inda. Prince Inda ni nyinge ng'a? To wuod kanye? Wow. Prince Inda Eh. en wuod Ugunja. Nyinga en Evans Ochieng' kata kihero Prince Inda. An wuod Ugunja, wuod Siaya County. Yeah. Rambula North sub-location. Yeah. Village miluongo ni Murumba. Eh, Wuod Murumba. awuod Murumba. Murumba dala. Yeah. Prince Inda janabi. An gima nyawacho en ni puoch gi pak. Erokamano Lakini ahinya. adwa ni tudri ane koda nyikwa Ramogi Ajwang' nikech Yeah. pado moro amora ma Indo golo a nyaka bed abeda malo. Nyaka idha idha ngas. Kata siri ni en mane wuod Nyandani. Hey. Siri ni mane, siri ni en mane janabi. Ah, kawuono miwa Nyiswa ne siri. siri ni jababa. Ok wabi yie. Nyiswa Wadagi. nyisa, nyiswa siri ni. In fact, inde momona go thum. An gi kora Okay, waonge siri moro amora, but siri en ni watiyo matek mondo mi wa deliver message ni ithumbewa ma wagoyo. Kendo I make sure ni kapok agolo thum an awuon to an awuon nyaka thumno kuong convince ni to thum madwa mi ji ni ok agoye agoya nikech koro sa oromo adwa go thum but thum madwa mi ji ni ere kaka odhi puonjo oganda. Emomiyo inwang'o ni thum moro amora ma wagoyo nyaka bed gi puonj e iye. To moloyo puonj ma wachiwo en puonj kaka ji onego odag gi oganda. E ngimawa ma pile pile kaka onego bed ni wadak. To moloyo puonj ma wachiwo, wachiwo ni rawera, jal ma rawera ma eka amalo kata ma eka ngimane sudo. Yeah. To thumbewa ng'enyne wahakikisha ni thumbewa oting'o puonj minyalo her gi jodongo kaachiel gi vijana. Iwinjo? Yeah. Inda pile iwachoga e music industry kae. Wan kaka jolendo wasomo kendo wawinjo. Wan it jopiny. Iwinjo kiwachoga ni kigolo thum ing'e wadgi ing'e wadgi. Iwinja? Idhi lal, idhi rumo very soon. Inda isegolo wende moluwore chalo rude monyuol to chako nyuol isegolo thumbe to pok aneno ka Inda orumo. Inda ang'o momiyo in pok irumo to joma nogolo thumbe moluwore oluwore dichiel to norumo? Yes. Gima adwa koni en ma. Kamano. Piny masani opogore Yes. gi machon. Kata jothumbe masani opogore gi jothumbe machon. Ok awach ni jothumbe masani nigi nini moloyo jothumbe machon. To kawach ni jothumbe machon samoro ne beyo mohingo jothumbe. Of course jothumbe machon ne beyo mohingo jothumbe masani. King'iyo jothumbe ma 80s, ji kaka Awino Lawi gini. Joka ne golo thum bang' higa achiel, koka kendo gichako gigolo thum. But ineno ni mano chon. Tinde social media obiro, opogre gi chon. Chon ing'eni ni inyalo golo thum, kisegolo thum, to thumno nyalo mako piny bang' higa achiel. Mano adier. But ing'eno sani kigolo thum maber, to en kuom seche mondo mi thum omak piny. Ang'o ma moni golo thum kin gi idea? Ang'o momiyo nyaka iket idea ibet go ka? To mondo mi igol thum jopiny owinj opuonj jopiny. Yeah. Sani gik moko opogore kabisa. Kata lifestyle ma wadakie opogore. Koro we have to adjust gi kaka ngima dhi. Yeah. Ok wanyal dhi gi trend machon ne mwadwa dhigo nyaka sani. Iwinjo? Gik moko a lot have changed. To gik moko pod dhi mbele ka change. Iwinjo? Koro mano e gimomiyo Kata kineno ka Indah golo thum kawuono, kiny ogolo, orucho ogolo. Chon ne onge collabos. Iparo nang'o momiyo sani tinde nitie? Iparo nang'o momiyo sani tinde collabos nitie? Nikech jothum kaka piny medo ru e kaka jothum medo chiewo. Yeah. Koro industry, mondo mi industry o grow, nikech wadwaro ni thumwa ni o grow to a certain level ma miwinjo ka ja Tanzania kata ja Uganda kata ja South Africa mor gi thum onagi monagi timre nade goyo. To mano ok nyal timre ka goyo achiel tatieko higa achiel kapok anuoyo. Iwinjo? Eh. Koro emomiyo wasiko waketo ji on toes. Eh. Mondo mi wa expand the fan base ma wantiere go, nyaka waket ji on toes. To mondo mi waket ji on toes, nyaka wamigi pado manyien one after the other. Yeah. Indah wuo Nyandare, amor ga ahinya sama koro in wuon igo mbakani, tiero ga luongo Emma Jalamo. Ka ng'ano ma bende nomako badi sama nidonje pa, wer kacha chande kata mana banjo. Dahero mar mondo mi ing'iswa nyaka sani ni intie gi band ma mari. Hey, of course antiere gi band ma mara iluongo ni Malaika. Good. Band ma actually is the best band right now. Malaika. At the moment, band ma Malaika is the best band so far. Yeah. Yeah. To koro in iwuon imor ahinya kiwuok e lwed ng'ato. Dahero mar mondo mi iler ne nyikwa Ramogi Ajwang' kowuok e band ni. Gin ber mage ma bende yawuotwa oko kacha chande manigi mich ni endi mar wer. Gin be gin gi were mar gin gi talent mar wer. Ma bende inya wacho ni kaka Prince Indah. An be nawuok e lwet ng'ato to mara koro aseloso kaendi anyalo pakra kawacho ni an be anitie gik moko ma bende asekonyo godo nyikwa Ramogi Ajwang'. Yeah, nitie kendo asegolo wuoyi iluongo ni Alphonse Kasimbi. Kendo otimo maber kendo dhi timo maber kabisa mbele. To apart from that, wantiere gi musical masters apart from band. Wantiere gi musical masters empire manyocha wa launch machiegni. To kawuok e pinje mag wagunda kaduogo to wadhi yawe ayanga ni rawere matindo manitiere e gwenge mag Nyanza kamoro amora. Kamoro amora e gwenge ma i Kenya ka, pinywa ma i Kenya ka. To wadhi chiwo opportunity ni jogo mantiere gi talanta mondo mi obi onyis talanta margi. Yeah. Kendo wadhi support artist ma eka biro matindo tindo. Yeah. Mondo mi gibende gichop e okang' ma moingo kata samoro ma Indah nitie. Exactly. Rowere winjo mano mbaka mamit kabisa ma Indah owachono biro omiyo ka intiere ga gi talanta isebedo kanyo endo gi gombo mar wer to nyalo samoro tami ikri aika ber biro donge. Kamano. Indah nigi penjo. Indah wer kopogore gi wer be nitiere gimoro mitimo nikech chenro ni en mar rowere irawera itimo maber imorowa kacha chande kopogore gi wer kawuono wach niya ker mar wacho ni koro gimiluongo ni music wang'ado. Indah ibro dok dala koso nitiere achiel ariyo adek ma in be timo kaka Evans? Of course antiere gi gik ma tindo tindo mang'eny matimo. Yes. Apart from jawer, Indah en johala. Kendo antiere gi ohelni matindo tindo matimo. Ok anyal wacho ni gitindo per se, but osedongo e okang' moromo. Wantiere gi We Never, watimo supplies kata distribution all over the country, clubs ma mostly samoro clubs ma watiye ineno ka wa distribute kong'o. Mano ohelni achiel kuom ohelni matimo. And then another thing we are going to come up, there is something good coming up. The brand mar Indah. There is something good coming up. Ok anyal reveal e sani, but there's a lot coming. Yeah. Janabi. Ka watemo ng'iyo Kaka tiji chal en tich moro maber ahinya poch gi pak. To Erokamano. sani endi nitie kaka schedule ni pek. Ibo bet kidhi gweng' pinje maoko kacha chande. Kidhi timo mana thum. Kaka nyikwa Ramogi Ajwang' ma bende odak loka kacha chande, ma bende in iwuon idhi miyogi mor lilo. En ang'o gini ma bende in iwuon ipango negi? To ne musicians kata mana upcoming artists ma bende gin giwegi gisebet ka gitiyo matek. To gisemanyo sana opportunity mar dhi pinje maoko koni endi. Dahero mar mondo mi ilernie gi connection. Ere kaka jogi eki bende gin be ginyalo dhi pinje maoko ma ng'ato bende fweny ni ah, Inda wer ga maber, ng'ani bende wer maber, ang'o ma monowa sole mondo bi koni? Okay, akwongo aduoki gi maiko ne jo jok mantiere jowa mantiere e pinje mag wagunda. Gima iko nigi aparo ni gidhi neno gi wang'gi. Yeah. Nikech kacha wadhi bet gi electric performance. Wadhi bet gi performance ma malich miwuoro. To wadhi tieko dwe achiel gi wige ariyo. Wadhi tieko dwe achiel gi wige ariyo. To gidhi enjoy kabisa. Nikech gidhi experience ohangla kama sani ochope. Yeah. Of course nitie jogo manosedhi. But sani the taste ma watero opogore gi mane okwongo. Yeah. Kendo gidhi experience taste mar ohangla kama sani ohangla ochope. To in kaka achiel kuom jogo eko mawer ma bende ok oyot mondo oluongi gi jok ma bende nitie e pinje maoko kacha sani mondo obi o perform. Nitie jok matiyo matek, gin be ging'e wer. Akia ka bende in iwuon inyalo nyisogi ni gin okang' mage monego bed ni gin giwegi bende gikawo mondo gin be oluongi e pinje maoko kacha sande Inda. Anyalo mana konogi gima an awuon natimo. Gima an awuon natimo is about wer maber. Keto message e thumbe miwero kod consistency. Yeah. Ema nyalo chopi kacha. Yeah. Exactly. Kod geno kuom Nyasaye. Geno kuom Nyasaye. Erokamano ahinya. Ah, Inda. Kapok wadhi modho pi, ada penji penjo moro, to penjo na ni ema dhi kelo machielo. Inda, in gi familia? Yeah. Antiere gi family. Kendo ang'e ni samoro nena. Antiere gi minot, iluonge ni Winnie Ochieng. Yeah. E Nyamigori. Oh, e nya migochwa cha. E Nyamigochwa. Okay, bas. Inda kiseduoka En ni in gi min familia. Kamara. Yeah. Okay. Inda wacho ni en gi familia. Inda bedo jathum ma humbe lach kaka mari. En gimoro mabiro gi responsibilities mang'eny, obiro gi limelight maduong' ahinya. Linda, Inda in gi familia mari, ere kaka i balance? Nikech jothum, iwinja? Kawacho jothum ting'eyo. Nitie raha ei thum ka. Kendo iwacho ga ni mondo iyud ni dala jathum Oriere. oriere tek. To kiwinj ka jathum ochung' mowacho niya, kendo nena, ang'e nonena, matiende ni nitie kaka irieri be gi familia mari. Mano adier. Ere kaka mae osebedo katimore e kit ngimani Inda? Ang'o mosemiyo ichung' irieny kamano gi familia mari ma tiji pok orocho familia mari? Gima anyalo wacho i wachni, tadwa ni jothumbe be owinja. Jothumbe manitiere gi familia. Wachni ok en about an jathum. Okay, onyalo bedo about an jathum. But gimokwongo en ng'at midak go. Be understandi? Be ong'eyo the nature mar tich mitiyo? Kok understandi, idhi bedo gi tich matek. Ko understandi, in gi tich mayot. Mar ariyo, in kaka jathum, ere kaka iritori? Ere kaka irito nyingi? Nikech mondo mi nwang' heshima kata respect ma intiere go kaka jathum, mondo mi ji oluori, nyaka iritri in iwuon kaka jathum, nyaka irit nyingi. Yeah. Koro ochako gi in and then kokodhi e ng'at machielo midak go. Kok en ng'at ma understand the nature mar tich mitiyo, to idhi bedo gi problem kabisa. Ting'eyo ni chung' ma ng'ama dichuo depend gi kaka odak e ode. Ka intiere gi koko e ot, onge gimoro amora maber minyalo loso maneni. Yeah. To kidak gi kwe e ot, giki nyalo dhi maber ma kata in ipenjri niya, Nyasaye ni an mohera kenda kose jomoko be ohero? Iwinjo? Yeah. Koro en kamano. Inda nyocha nyocha kaendi nigolo pado manyien mar Girwani. Odiochienge 5 mokalo. Yeah. Ma bende king'iyo YouTube kacha chande namba kata mana nembni mag jok ma oseneno gini endi ni malo ahinya. Inyalo leronwa ni pado ni endi mar Girwani endi. Gin ang'o ma bende nitie e pado kacha cha? Mokwongo Girwani Girwani en ohanga mokwongo donjo e trend at number 2. Correct. Ma sani May is the 4th day ma wadonjo ma wantiere number 2, trending at number 2. Hashtag Girwani. Girwani. Ma jathum motelonwa ok ma trend at number 1 as per now ok en ja Kenya. To mae mokwongo ng'isi kama thumwa mar ohangla ni ochome. An ing'e na mor nikech kaneno kamano to mora moloyo nikech aneno ka my dream is coming true. Nikech nitie kam level manadwaro ni ohangla ochopie. To tinde kinyalo ng'iyo tineno ka ohangla mane ji ojaro cha. Ohangla cha ema tinde donji trend. Mabed namba 2. Mabed namba 2. You know, mae ok en gima onego wakaw lightly. Yeah. We should celebrate this. Nikech ineno ka ohangla wuok mabor. Kendo ohangla nigi history mabor kabisa. King'iyo history mar ohangla, ne en thum mane idhi go ka ji dhi nyombo nini nini nyombo ma nini madala cha. But ohangla osebedo ka evolve nyaka ochop gi sani. Koro thumwa mar Girwani, ipenja ni ang'o manyalo eleza ni ji? Beta beta piny kaka inda. Miwacho ni anto koro tadwa wero Girwani. In fact, kodhi kata mana weche mantie pado no e nyaro chieng'. Adwa jiwo penjo miwinjo penjo no. Ng'eni wan e it jopiny to wan e wang' jopiny. Nitiere moro mawachore ni koso ng'ato nyicho chwanyo Inda. Inda iwere gini ne ng'ato Girwani nikech weche manie kacha gin weche mopoto. Opoto saidi. Ne en wuoyo ne ng'ato koso ne en ana juogi ma juogi. Wacho nu ni e it jopiny un jolendo. Bas. Wan kaka jothum wan dhog jopiny. Wan kaka jothum wachalo speaker mar jopiny. Ma jopiny. To wawuoyo through Nyasaye. Ineno seche mawer ok awer ni awer for myself. But kaka uchoko data e kaka wabende wachoko data. Wang'iyo niya to pinywa ma wantiere sani ni ji odak nang'o? Iwinjo? Gi adieri mantie ma ji be ok wuoye to nyaka wawache. Ni ngima masani opogore gi machon. Inwang'o ni ngima masani the rate mar hatred ni malo moingo rate ma ji oherorego. Omuomo nyaka boche. Inwang'o ni seche mitimo maber ng'ato wang' iye wang' awang'a kodi nikech koro in idhi maber. Ting'e ni ukiai samoro ok en watni, samoro be kata obed watni, ing'e ni samoro kidhi maber inyalo konye. But ing'e ni iye wang' kodi nikech idhi maber. Samoro be nitie jok moko ma igi wang' awang'a kodi nikech ok intiere kama ne giparo ni onego bed ni betie. Ne ging'e ni idhi nyono ka to ok kuma inyono sani. Ok, Janabi yalo. Iwinjo? Koro mana kaka uchoko data no, e kaka wabende wan jothum wachoko data. To gigi nyaka wakon gi jopiny mondo mi giwinj gi maber. Iwinjo? Nikech nitiere weche moko ma ka waumo to ok wadhi dak maber. Ji nyaka ng'e adieri. Level mar hit rate e pinywa masani wadakie ni malo kabisa. Inda nyone. Inda. Wenyandare nyone. Wadhi e duka. Ere kaka ing'eyo chal mar ngimani maber? To dina kwa oganda wa ni chopi osiptal. Be nitie tuoche moko migombo mondo ing'e tiendgi maber? Ichiemo chiemo balanced diet. Eh? Kaw okang' mar ng'eyo matut kuom weche mag ngima kod thieth ka kuom dakteche mopogore opogore 45 degree. Aparo ni uneno ni ok atime kama, aloke kamae. Kikeloni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 ma midhiambo. Ironi ni dhi kethona wuoth e taon. Ing'e nadhi wuoth adhi chalo ng'at ma omoko gik moko e ndara ya ne. Dhi adhi ine enure. Aya, orit. Tulo muoch ka jopiny moko kwedo welo ma Nyalodia e duond bura mar ODM. Duol mochung' ne riwo wi oganda jo Kenya NCIC olero weche manyalo kelo athuye ma koro ok bi yiene jopiny tiyo godo e kinde mar liet mar siasa ni. The accession of the DRC as a member of the East African community will even more elevate these gains. Kaeto piny mar Democratic Republic of Congo orwaki ayanga e riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe. Enda. E wang'adi. Tadwa dhi mana e penjo moro. Inda kwachako ng'iyo wuodhi mar thum. Nitie kuma naneno kane jiuso kacha chande ka Emma Jalamo. Video moro. Kanye kumichako. Kanye kama chake. Mane background ni. Yeah. From there nyaka sani kwang'iyo ngas kaka iseidho Inda nyaka kuma intiere sani ni. Inda music industry ka e ohangla ka. Wabiro wacho ni in malo nikech mane en. To Inda bolruok mari miya adwa penji niya, en ang'o? Nikech obed abeda ng'ata ng'ata, nikech jaluo to ng'e gi nyadhi. Obed abeda ng'ata ng'ata kata mana an nyathi Ochieng'. Nyathi Nyakach. Dikoro aonge ka. Inda en ang'o? Momiyo kaluwore gi kuma iaye gi kuma sani ichopo. Obed abeda ng'ata ng'ata. Dikoro Inda ok mul ma kidwa mule to songa kokalo to kal. Iseneno jothumbe ma oko, obed Nigeria, obed kanye, mane top e country mag-gi. Iwinjo? Nitiere life moro ma gintie. To Inda kuma ose ae mochope nyaka sani e. Inda en aena Inda. Wunyandare en ang'o? Adieri mantie. Maybe samoro kaka an. Samoro kaka nochweya. But gima anyalo wacho en ni ka wiyi owil gi kama ne aye, to samoro inyalo chako ng'ayi. Mano biro ga ng'enyne ka wiyi owil gi kama iaye. Lakini yot mondo mi idhi mbele king'eyo kama iaye, yot mondo mi ing'e kama ichome. King'eyo kama ichakogo, ngima ochalo ga ngas. Onyalo dhi to ngas turni gi wi malo. To king'e kama ichakogo, kata igik iwiye malo kucho, idhi to iungo ngas. Ing'e ni ngas ni onyalo ting'a kuom muda marom nade. Yeah. Koro nyaka ikuong ing'e kama iaye. Koka ing'e kama idhiye. To king'e kama iaye, Nyaka ikuong ibolori. Nikech nitiere jomoko manosetelo. Manosebedo kama samoro intiere no. To samoro gimomiyo gionge kanyo, Nyasaye mong'eyo. To nitiere jomoko ma be wuok chien. Biro kama intiere no. Iwinjo? Eh. To samoro gima bo keti kama intiere no kuom muda mang'eny. Lingana gi kaka ikawo ji, kaka ibet gi ji, kaka idongo gi ji, kaka iwuoyo gi ji. Mano bo determine ni ibo bedo kama intiere no kuom muda machalo nade. Yeah. Nikech itimri nade? Ing'eyo kama iaye. Janabi, adwa napenji ane ewi wach mar kolabo. Yeah. Kolabo koda jothumbe mopogore opogore. Nyocha nyocha kacha chande naneno ka igolo wer kod Awiko. Kaka Prince Indah, sani endi in jina kubwa. Insta ma sama ng'ato oluongo nying Prince Indah to ng'ato ng'iyi nyadiriyo. Gin ang'o ma bende in iwuon kaka janabi ing'iyo ga kuom ng'ato kapok itimo kode kolabo? To jothumbe ma bende in iwuon itimo kodgi kolabo gi eki, onego bed ni gigolo pesa adi? Mana ka bende ibo nyisowa kacha chande, nikech aneno ka nitie achiel kuom kuomu kaendi ma bende oorona ote ni dohero mar mondo mi en be otime kolabo kodi. But koro okia ni kaka Indah, gin gik mage ma bende in iwuon i expect koa kuom artist sama onego bed ni utimo kolabo, ka bende nitie pesa moro amora monego bed ni ng'ato golo sama koro un uwegi onego bed ni in iwuon onego bed ni itimo kolabo kod jangolo moro amora. Mabo duoko kama. Kuom oganda ma joluo nyithi onagi, onge ng'ama bo chajo kata siling' nadwa timo kode kolabo. Ok abi chajo. Yeah. Jomamoko to maybe Nyasaye ong'eyo mano winjruok kodgi. But oganda ma idhodwa ma joluo, gima wakwongo wang'iyo kaka an Indah kod team mara ma management en ni okay, jal mwatimo go kolabo ni, thumbe mage mogoyo, okay, thumbe mogoyo gi ere kaka puonj dhi kelo lokruok e ngima dhano, nikech mano e gima watemo timo ng'enyne. Thumbe mogoyo gi ere kaka dhi kelo lokruok e ngima dhano, to ka nwang'o ni maybe samoro gimotimo nitiere kaka puonjo ji. Suppose for example, Awiko. Ne watimo nyocha watimo thum ga Awiko. Inwang'o ka Awiko goyo thum maber kabisa, kendo thumbe ne nigi puonj. Kiwinjo thum thumbe mar ohala, iwinjo ka thumbe no nigi puonj kabisa. Kendo mano e gima nokona ni nang'iyo, mano e gima akwongo ng'iyo. Ni okay, Awiko goyo thum. Ere kaka thumbe ni, ere kaka nigi puonj e ngimawa mapile pile. Magi gik ma wakwongo ng'iyo. Ok en tich matek. And then nitiere thum mabiro. Watime gi Susan Owiyo. Though Susan Owiyo ema bogole, mong'eyo odiochieng' mobogole. En thum maber kabisa. En gi puonj maber kabisa. Yeah. Hey, Wanyandare. Ing'e Awinji aneno ka maber. time dhi. To dhano be rito ni mondo wamiel kacha cha igonegi thum. Adwa penji gimoro. Music industry ka. Sani endi jo ohangla wuok mang'eny. Sani to e ngas ka iseng'eno kuma waketie to waketi kaluwore gi jopiny. Dong jopiny te maketo ji. Mana adier. To Nyasaye be ema tele, donge? Mana adier. En emotelo ma in kanyo. Wan gi jothumbe mabiro ka matindo tindo upcoming ma be go ohangla. Higni 5, an gi penjo 2. Higni 5 mabiro ka, in kaka Indah, ang'o midwa timo mi make sure niya, kuma ne maji liele cha, kuma ne gachi ringe cha, pod ichung' mana kanyo, ma onge ng'ama dwa biro, madwa overtake. Iwinja? Koro adwa duoki. Of late kisesomo Indah, ibo neno ni ok adwa chung' kamineno wachung'ie ni. Nikech kama wantie ok wachung' gi sani. Wajoma timre nade? Odhi. Wajoma dhi. To Kanachako nawacho niya, adwaro ni in future nitie kama dwaro ni waketie ohangla. Nitiere dream ma antiere go gohangla ma samoro joma ng'eny ok nyal nene. Onge ng'ama nigi blueprint kata ng'at manigi adieri mar gima neno ni ohangla nyalo bedo in future. Aringi penjo na mar ariyo nikech time dhi. Eh, gin ariyo. Mogik tawera kodi. To iwache mapiyo piyo nikech time dhi to Lin baneno ka gimoro kayo kacha cha. In kaka Indah, ang'o misegombo loko e piny Kenya ka kokalo kuom wer? Iwacho, donge iwinjo kiwacho ni in e dho jopiny, donge? E kind e wer ka. Ang'o misegombo loko gi wer miwacho niya, chieng' moro kata ka retire kaka Indah ma jawer, to abiro ting'o bada na adieri, mae to kokalo e thuma naloko. Agombo loko nying mar thum ohangla. Kaka ji okawo thum ohangla, mano e gima a fight ne. Kendo adwaro ni thum ohangla obedi mainstream media. Thank you. Mano e gima adwaro. Thank you. To chop e level ma international. An mano e gi kende gima adwaro. Erokamano. Mogik, to in be ing'e ni sani endi in ng'ano ma bende ji te ng'iyo kaka role model. Yeah. Adwa ni ilos gi nyikwa Ramogi Ajwang', yawuotwa ma bende sani endi dongo, moko bende seche moko nitie e skul kacha chande, gisomo course no endo mar wer. Adwa ni imigi ajiwa. Ere kaka inyalo jiwo yawuotwa gi eki kaka Prince Indah? Ajawachoga wach achiel, to ema bende adhi nuoyo kawuono. Wachna en niya, en short and clear. Kamoro amora mibetie, kineno ni ida timo gimoro, mae sa, onge sa machielo. Chak time sani. Mae sa. To gimoro amora ma intiere go, make use of gima in go. Iwacho maler. Yeah. Indah mielo rema. Indah igocho kanye kawuono? Adwa dhi mielo. Kawuono wantiere Syokimau. Syokimau iluongo ni Cloud 9. Syokimau. Cloud 9 Wanya dhi bang' ma. kabisa. Okay, to kiny. Kiny wantiere Mombasa. Eh, iluongo ni Mtwapa. An aja Nairobi, koro amiela miela ka Syokimau. Yeah. Ah, kolo kolo chesa kiwewe. Ay.